Sechegi mathoth skunde oseloro e thuolo mar dweche ariyo. Moko kuom jonyuol koro kwayo piny owacho mondo mi oyiene skunde tawo chenro mag tiego jopuonjre kinde yueyo midendo ni tuition ma gikoni en kaluwore gi thuolo malach ma jopuonjre dhi bedo godo e mier. Gino makidek miyo moko kuom gidonjre timbe ma ok odhi kare ka girem yudo kod arita mowinjore. Joja oko nigi ler koya Mombasa. En nyasi mar loro skul mane obagi skund Princeton Excellence Academy e Junda Kisauni Mombasa. Kae, director mar skundno Kevin Wasonga ne onyiso luoro magen godo to chutho kaluwore gi thuolo malach mar yueyo jopuonjre, omiyo kwayo piny owacho mondo mi ombek chike manyocha giketo mar kumo wach tuition. Sirikal nyalo yie kaka ne giban tuition cha, ka ginyalo yie mondo giduoge tuition nikech kwang'iyo area ma Kisauni ka timbe njore ng'enye. Kudo kandal ma ulde bor kama nyithindo gidonjo e timbe mag alagala, moko donjo e kuo, donjo e njaga. Ma gini koro miyo nyithindo ok nyal dhi maber gi somo. En wach mane osir lwedo gi moko kuom jonyuol mane oyuoro e nyasino. Kaka holiday ni bor, naparo ni nyithindo oduoge e skul gibed kaka wige ariyo kata adek, avoid konyo timbe moko magalagala oko manyamono giduoge e skul next year. Na sahi wako na mchanganyiko wa watoto. Kuna watoto wenye tabia nzuri, wengine mbaya. Sasa kama mzazi mimi naonelea watoto waweze kuja holiday tuition ni kwa ajili ya kuwakuza katika kizazi hichi chetu. Hii miezi miwili ambao wanafunzi wamefunga shule, wanafaa kurudi mashuleni waje wapate tuition tena. Maana hii ni CBC. Kuna activities nyingi ambazo wanafaa wafanye. Seche gogogo, jonyuol ne bende ojiw mondo mi okaw thuolo mar rito nyithindgi e kindeni mar yueyo mar gayo gi donjo e timbe ma ok odhi kare. Kisauni ka osebedo gi chandruok mar nyithindo madoyedhe kaka nyasore mamono gi skul gisomo maber. Koro kwa jonyuol ni girit nyithindo e uli ngene dweche ariyo gi nus gi nyithindgi mabeyo, nyithindo ket machiegni gi jonyuolgi mondo nyathi kik donjo e timbe mag njore manyamono dhi skul osomo maber. Koro nwakwayo kaka sirikal to wi arita kwe ma Mombasa, wang'eyo ga pile ni nyingi Kisauni rach ya korka security. Koro nwakwayo telo mamalo telo mag county ni mondo wang'eyo arita kwe sana jonyuol wechewa. Nyithindwa sani wang'iyo nyathini ing'iyo ni en kanye samane, totimang'o samane, ten gi ng'agini mondo molitwa arita kwe. Shia marwa en wadhi bedo gi high kwa January do ka nyithindo mang'eny omako ich, nyithindo mang'eny dhi e skul. Kechudo ka nyathini samobedo ndalo mang'eny cha, yudo ka interest mare mar somo cha, kechudo chako dhi Jua Kali, obo chako dhi Mjengo, obedo group marach kocha. Yudo ka koro fia marwa kabisa ni nyithindo gi maybe after this long holiday ka giduogo yudo ka kosombgi bidok piny zaidi. Magi ne giwacho e sechegi mabende igeno ni kwan welo matimo limbe Mombasa dhi medore, omiyo gikwayo jotend arita mondo mi ojiw weche mag arita ei Mombasa mangima. Wang'eyo ni Kisauni, mostly I'm talking about Kisauni. Kwanya paro Junda, kaka specific in Junda, idoka is a high risk of insecurities. Gimana kwa ni mondo sirikal, giket security makende, mondo me during this festive season, security obed hiked, mondo me wenda mobiro, kik bed threatened with of insecurity. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.